Joyce, kachako mokwongo nyaka wago wiwa ne kit demokrasia mosebedo piny Kenya kaendi kalure kit kaka okange mopogore opogore osego pacho kae. Chenro mar dayo dho jotend migepe mowal en achiel kuom luwruok kod chike ma tayo piny Kenya kaendi. Omiyo mokwongo kanyo kamitino obedo piny to maduong' manyoge kwongo winjo en ng'eto manyo wuok kuom Speaker Moses Masika Wetangula kaka lai makende mar duoko penjo manentiere kind kamiti niendi. Dwaro ne nitiere ni to jalno midhi dadhoge ma hotel ne jatend migepe ma lemo milongo ne lemo mar Prime Cabinet bende entiere chik ma ng'ur manochwal kod jatend kweth manoki od bura mano Opiyo Wandayi ma jaod bura ma Ugunja. No chuno Speaker mondo mi ogol ler kutende kod wachni kendo wacho ni kalure gi kit katiba matayo piny Kenya ka wang'i 162 funine mokwongo 1B. Jatend piny Kenya William Ruto ne okawo thuolo mar walo Musalia Mudavadi lemo mar bedo jotend migepe kendo oluwo kit tije mare kendo ng'ur ne nitiere ni to bende kit tije ne nyalo goyo mano mar jalup jatend piny Kenya. Koro ng'eto mokwongo nyo chiwo thuolo mar Moses Masika Wetangula lero ni Musalia Mudavadi lemo mare ochuogore kod chik manyo keto fungruok e kind jogo manyoro ne kod chuny mago diki kendo ni kod to e kit lemo niendi manyo yawo thuolo mar Musalia Mudavadi obedo jalno mokwongo mondo mi dadhoge kod kamiti niendi. To bende kalure kod kaka ni ineno gi ka gintiere od bura kacha bende ne gi yie kod ng'eto mar Speaker mar od bura kacha kalure ni